Moro chiel kod magina ma wetu ngimane kinde ng'anyo mar kwedo tend jatend piny William Ruto e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyo walere wi chal mar ng'anyo ma Migori kawuono. Rawerani mabende koro poko yang nyinge, mabende wachore nena achiel kuom jogo eko mane obang' ng'any bo marongo ne ochiel kod lisasi e kinde rakruok manobede kinde bila ka achiel kod joma ng'anyo. Ten migao mathoth e kaunti ma Migori yango ni rawerani mane ogo kod lisasi e ng'ute ne oringo e osiptal maduong' marongo, kata kamano ne owito ngimane kane pok orwake e od thieth. Ka opogore kod gwego mag Rongo, ng'anyo e kaunti ma Migori bende onenore e boma Wendo, Migori ka achiel kod Isebania e sab kaunti ma Kuria West. Kenya hinyore to eno wacho ni eno protect mali ya serikali. Kanyiso president ni president ne waero to tich otamo president. Wadwa ng'anyo nyaka chieng' moro wawinj no dhi dala. Congress power. E boma Migori kwan jogo mane owuok oko mar ng'anyo ne ni piny ka ipimo kod kinde ng'anyo mokalo ka bende ne en ng'anyo mar kwe. Rawere mane ng'anyo kata kamano ne odina paya kendo moko mach gino mane weyo ka chendogo mag wuoth ka achiel kod ohala mbemore piny e boma Migori. Agombo wacho ne President Ruto niya, koko nyal tiyo tich otame odhi dala waol Jo-Kenya ol gi nyithindwa minego Jo-Kenya inego pile ka pile. Anatembea hapa anatuambia atasaidia vijana. Sasa hii hatuoni ile maneno alisema ati bottom up. Tutaache kutudanganya. In fact, hakuna Kenya Ruto anatusaidia nayo. Tangu aingie uongozi tumenunua sukari 250, sabuni amepandisha, tumechoka aende nyumbani. Rawere ni oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka ten piny Kenya William Ruto winj dwaro margi kaka rawere. Tich ma Ruto tiyo wago oeo kata bedo Sakayo. Ruto sani waluongo mani Farao. Nikech Farao ema notiyo ji tich ma Ruto tiyo wagoni. Omiyo wan kaka wajo Migori wakigende matindo barua nyocha ni waseoro ne Ruto gi gik mwadwaro. Ema warito ni otim mondo wane kaka dang' wadhi mbele kaka Jo-Kenya. Wacho ni vijende biro yudo tich koyudo loch. Ne omiye kura tok tich wonge. An ariemba piko ma weya piko ma dok dala. Koro sani wawacho ni Ruto must kwayo ni mondo sirikal ifado bro miriambo karang'o. Mar ariyo ok wadwar tich, wadwaro chiemo, wadenyo. Giwane gin geng kod jatendgi manyalo wuoyo kod piny owacho ka gima gidwaro en ni mondo koro gigo mayande gisekonyo ten piny Kenya William Ruto ema koro chop duto. Nataka kuwe kwa negotiation na yeye. Watu wetu wenye walikufa lazima wafufue, ndio tunaongea na Ruto. Si ni ukweli? Vijana power. Vijana power. Sisi kama Gen Z hatutarudi nyuma na we don't have room for negotiation. We don't have room for handshake. Unajua mani yuto gini pinyo timo mjengo wago ma mjengo mokwa yuto pesa mwachiemo. Jok mani gi pesa keto gi tich matek nigi keno gik moko malo ok wanyal yie. Ko kinya dwoko na gik moko chien to Migori County ka to kwadwarie. Nyaka ne ng'anyo ni motele kod rawere chakre ng'ata achiel osewito ngimane e kaunti ma Migori ka ji maromo 12 osidonyruok bang' obila chiel kod lisasi. Obila ariyo bende oseyudo hinyruok e kinde ng'anyogi. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Ji ariyo ochwad magina gi jaohala moro e seche mane jong'anyo kata seche mane ng'anyo dhi nyime e kaunti ma Mombasa, kama bende nyamburko abich mane ochungi gi ngapaya ne otiai mach gi jong'anyogo. Magi timore ka bende moko kuom jogo mane ichich goro ni gin jonyore mane oponde jong'anyo ne orodhi e kinde mane gitemo kwalo mwandu jong'anyo kod turo dukni mag johala e gwenge ma Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Miche kod miche mag jong'anyo ne jowuok oko e kaunti ma Mombasa mar sundo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogwe tao ka gituani gi ol kod tende. Na first of all leo hii maandamano ya leo imekuwa fueled na interview ya president ya juzi. Hiyo ndio kitu imefuel sana, hata wengine tulikuwa tumesema tutapumzika lakini bado tukakuja kwa sababu tulisikiza hiyo interview na tukaona how ignorant the president is, the fact that he doesn't even know what is going on in the country. He's not even connected to his people. He only cares about properties. Ni kwamba sisi bana tumechoka na president wetu. In short yeye kila wakati anatuwekea ahadi lakini ahadi hazitimizi. Ushaona ng'anyo no mane ochakore yor mulo kata kamano ne oduogo lokore bang' kweth jogo mikoni jonjore chako kwelo e jong'anyogo. Misungoni mane wuotho e dho kar thieth ma Pandia ne yudore kama diny bang' rado kod giri kuma ne gidieme nyamina nega ma gimaye gigo mane oting'o.
Weche ne ok opogore e alwora ma Fontanella kuma ne gipor kuom jagoni ka gitemo maye gi thuon. Kata kamano, jong'anyo wegi ne okawo chike lwetgi kendo chako rakore gi kweth jonjorego ma bende ne turo dukni. Hao tuseme hawako na sisi. Sisi maandamano yetu ni amani mnavyoona. Sisi hatuna ubaya na mtu na hatuna ubaya na biashara ya mtu. Tunapoandamana sisi tuna amani, lakini wale vijana ambao wanakuja ndo wanaleta mikosi yote, wanaleta shida pinda wanapoona biashara za watu zinaendelea na wanavyovamia wazazi wetu. Tunamwambia Zakayo ashuke. Hatuna chochote cha kuzungumza na yeye. Kwa sasa hatutaki kuzungumza na yeye, hatuna mazungumzo yote ambayo tutasema na yeye na hatuna ubaya na yeye, hatumtaki tu. Kama vijana tumesema awachilie, it's okay. Amejaribu penye anaweza na tunaona sawa. Miaka miwili imepita na hakuna kitu unatufanyia. Hatutaki. That is not why we chose you, that is not why we put you there, na tumechoka, tukutaki. Weche ne obedo maliet bang' kweth rowerego temo donjo e magawa mar Cafe Point manie apaya ma Nyerere, kuma jago mikoni wuon magawano ne olodho $1 kendo rakore kodgi kanyo kuma ji ariyo ne oyude adhonde maricho mag magina. Bang' masira makamano, jong'anyo mane ni kod mau mager ne jotiao mache gachi 5 mane oten e geng apaya e alwora mag magawano. Obila ne kata kamano mako ja ohalano ma bende gikoni ne gimayo $1 mane otiyo godo e chielo jong'anyo. George Aoko, Ramogi TV.